Ramogi wuok tich manyien tarik en 11 dwe mar Ang'wen 2022 magi weche manyien mag Rameny Piny kokalo e Ramogi TV. Ramogi wan koda mathoth ahinya mwaiko ni odhiambo ni ka wadwani mondo mwamigi kuku gi duto kaka gitimore kuonde ma gitimore gi jok ma otimogi kaachiel koda jok ma bende gitimore negi. Ramogi ma en thuolo mari mar bedo koda chakruok nyaka giko mag weche manyien mag Rameny Piny e odiechieng'ni mar wuok tich. Mokwongo weche manyien ma wamiyo pek. Gavana ma Nairobi Mike Sonko koro loko tanga kendo dhi laro kom gavana ma Mombasa. In this election we have strictly applied the principles of merit, choice and equity in placing candidates. Jopuonjre manyocha otimo penj KCPE koro ikore ne donjo e klas 9 dwe mar 5 mar higani. Approximately we have 29 million people are facing high level of food insecurity, according to the latest expert estimates. Riwruog pinje mar IGAD ogolo ripota mar kwan ji manigi kech ka ipacho ka riwruoge moko ochako solo chiemo ne joma nigi midhiero. Arwakini machiegni Ramogi yudo weche manyien gi adimba kokalo e Ramogi TV. Nyinga en George Bati. Kuom thuoloni duto jaloko marwa dhi bedo Winnie Adoyo. Kama chako twang'io mago motenre koda weche mag kech kata ngaji. Kakoro en higa mar Ang'wen ma koth osebedo manok kendo chamo kosebedo katimo maber. Kwan mar jogo man koda midhiero mar ngaji osemedo idho kendo dhano madirom 30,000,000 koro sani ni kod midhiero no e gwenge manie ugwe mar Afrika. Riwruok mar pinje 8 manie riwruok Afrika ma ugwe mong'ere kaka IGAD koro wacho ni Kenya en achiel kuom pinje man kod dhano maromo 3.5 madwaro kony mar chiemo mapiyo ma onego ne kaka ireso kapok kwanno medore. Mana kaka idweno koth leronwa midhiero no sani nyalo medo kwako gwenge mamoko mapacho ka kaluwore koda oro moriwore kod monj mar kungu ma koro kwako moko kuom gwenge mathurka. Bang' koth mane obiro moleo ma orocho chenro mag komo, oro madhi nyime sani moko kuom gwenge mapacho ka kod kungu ma koro mako moko kuom puothe mane gwenge makaluo, ngaji koro chomo ganda mathoth. En lokruok mar chal mar kor lwasi ma oserocho pur kendo duoko yuto mag cham piny kuom higni 3 mosekalo. Okang' ma koro riwruok mar IGAD ma oriwo Kenya kod pinje moko 7 e Afrika ma ugwe wacho ni oketo ngima mar dhano maromo 30,000,000 kama rach. Approximately we have 29 million people are facing high level of food insecurity, according to the latest expert estimates. Already 15.5 to 16 million of our sisters and brothers are in need of immediate food assistance. In addition to the situation in Ethiopia, Kenya and Somalia, the prolonged flooding and insecurity in South Sudan is going to push another 8 million people in acute food insecurity. Midhiero mar ngaji ka oriw kod rochni mar yuto manokel bang' muoch midhusi mar corona, lweny madhi nyime moko kuom pinje mag IGAD kod mano madhi nyime kind Russia kod Ukraine manyayo atamalo 30 mar moko kuom chiemo kaka ngano ne piny mangima. IGAD wacho ni okang' nyaka kaw mapiyo mondo res oganda. Ne bad riwruok matayo dongruok e piny duto UNDP kedo kod lokruok mar kor lwasi ema koro nyaka mi pek kaka yo mar neno ni midhiero mag ngaji okel achiedh nade ne oganda kinde ka kinde. The good news is that the IPCC, the Intergovernmental Panel on Climate Change, the report that was released last February, has highlighted the fact that investments in climate change adaptation actually work. So we do have a way forward. We do have a solution to put a stop to this crisis. But we need to start investing in climate change adaptation in the region now to be able to make sure that we don't have another crisis in the future. Epachuka, nengo mar ngima osebet ka idho kendo pek mar ngima en achiel kuom gigo mane oganda ni kod geno ni bajet ma higa ni biro loso e yo matut. Kama koro moko kuom gi ne otemo tiyo kod yore made ginyal mondo ginyis ni ok gimor kaka nengo mar ngima idho. Ka opogore kod nok mar koth, chenro mag pur e moko kuom gwenge ma inyawe chame puothe madongo e pacho ka ne ok opur maber kaluwore kod nok mar mo mar diesel mating' ni tiyogo. Geno koro nitie ni ka piny owacho biro yango kaka ichoko osuru
mondo din godo fuok mar omenda mar shillings trillion 2.4 madwarore higa ni mondo chop godo bajet manyicho som, to piny owacho biro kelo fuong'ruok e nengo mag chiemo mondo barnegi yamo mar ngaji makoro medo mana futo matek. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Riwruoge mopogore opogore pacho ka obiro kanyakla mar chako chenro mar solo chiemo kod kony mamoko mag konyo jo Kenya manigi midhiero mar kech. Chenrono ma otis ni pamoja tuungane osidha yanga kawuono kendo kelo kanyakla riwruoge kod kembe mopogore opogore ka gigeto reso jo Kenya ma kwan gi ok tin ne milion 3 ma koro sani kech kayo. Lydia Okeyo nigi ler mar lipodno. E kar bagoromo ma KICC, loche 10 moting'o chiemo nochako e ng'wech ayanga mar tero chiemo e kauntis 23 ma kech chame oganda ahinya to nyandwat ma ugwe mar Kenya. Chenro manotisi ni pamoja tuungane manotelne kod jatend migawo ma tije oganda kod kit chwech no kelo kanyakla riwruoge kod kembe madongo ma pachoka koting'o Safaricom, Naivas, KCB kod mamoko manochiwo omenda mar siro chenro no. We are already in discussions, and we met recently about 2 weeks ago with other corporate civil society, and also government was represented to think about more sustainable interventions. And some of these interventions including addressing food security, water supply, improved sanitation, hygiene and nutrition awareness. Corporates can do more, and I think we need to be more proactive, stand up front and do more. We should have done this campaign 6 weeks ago, in my view. This drought is dire, and we need really to spend a lot of time, just as the President is having sleepless nights, and I'm glad we have come to help, and I'll take back the report that what you have done today, we hope in future you'll be able to flag another initiative from all of you. Ngire kobya po ahinya ute fwambo kuom okenge magisekawo mar go sigana mag kaka ke chieme gwenge moko e pachoka gino mowacho ni omiyo giyot e manyo kony ir kembe riwruoge kod oganda jo Kenya kosingo tiyo makare gi omenda mochoki ne chenrogo. The media, I think you have been really great in terms of telling us what is happening in Wajir, what is happening in Mausabit. Bende wacho ni piny owacho osebedo kaparo yore mabeyo mnyalo konygo jodak magwengego kachiel kuomgi en ng'iewo jambgi kapok oro onego kanyakla kod chiwo muom ma aching'. Mano wacho ni osekonyo ting'o malo ngima jodak magwengego. The campaign complements the government's ongoing interventions, which includes the initial allocation of Kenya shilling 2 billion to assist the affected households through relief food distribution. The Kenya Meat Commission has transformed it to corned beef, and this corned beef is going back to the counties to be distributed to those affected people. Kech maleyo kadhane gwengo bende osebedo kathiro somo mar nyithinde alorano kakoro piny owacho geto chiwo chiemo nyaka skunde magwengego. Children stay in school because there's a feeding program. So if the feeding program is not there, then they fall out of the school. They follow the animals where they are going to look for water, and at the end of it, it is very unfair to expect a child from Wajir to compete for exam with another one from Nairobi or from Nyeri. Koro to oganda jo Kenya ni thuolo machiwo kony mar omenda kokalo kuom simu mar ong'we yamo ka gidiyo *126# mar konyo oganda go makech negi pachoka. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Ramogi mago gin weche motendore koda kaka inyalo reso oganda jo Kenya kotendore gi wach mar kech kata ngaji ma sando gwenge mopogore opogore pacho kaendi ka kwan jo Kenya ma ok tin ne milion 3 sani koro nitiere koda dwaro mar yudo kony motene gi chiemo nyakoro Ramogi kanyo bende madaher mondo mi ang'isi go ni wadhi bedo gi twak diambo makawuono ka wang'iyo weche mag Piny ma osegere gwenge makaluo ka bende gisekelonwa kony gi oting'o koda mag jiwo weche mag pur mar neno ni wabedo gi chiemo moromo. Mane momiyo ang'isi ni kik idhi mabor med mana kete Ramogi TV nikech wan gi mathoth ahinya. Ka wadhi nyime en ni jopuonjre manyocha otimo penj margi mar klas 8 KCPE ma higa 2021 koro ikore ne donjo e sikunde mag sekondar. Piny owacho ochiwo thuolo ne jopuonjrego mar ng'eyo sikunde mag gidhi donje. Kaka Judith Omondi miyowa ler tarik 3 mar dwe mar 5 higani ema oketi kaka mano ma jopuonjre biro donjo e klas 9.
Bang' penjno mar KCPE manyocha ogol dwoko mare, jopuonjre gikone koro nyalo ng'eyo sikunde sekondar ma oyiernegi. Ngire George Magoha olero ni chenro mar yiero ne jopuonjre sikunde ma gidhi donjoe en mano ma otim e yo maonge mibadhi. Jopuonjre madhi riwore kod sikunde madongo mogik ma ong'ere gi dho ngere kaka nationals kwan gi ohewa 38,000. Sikunde nyithindo man kod kit ng'ol mopogore opogore ohewa 2,000. Sikunde madito mag county kata extra county dhi kawo jopuonjre 200,000. Sikunde jopuonjre manoringo thuchegi kata refugees dhi kawo jopuonjre 9,000 ka sikunde mag sub-county to omi jopuonjre mohewa 700,000. In the selection, we have strictly applied the principles of merit, choice, and equity in placing candidates to each school category. Magoha okoni jopuonjre go biro chako riwore kod sikunde sekondar tarik 3 dwe mar 5 higani, kendo okwayo jotelo madongo mag sikunde mondo kik ket jonyuol kod nyiewo gik modhuro ma nengogi ni malo. Reporting dates, ladies and gentlemen, Form 1 students, 3rd of May 2022. Principals should therefore exercise caution while listing requirements as part of the measures to the cost of education. Jopuonjre mane omila ima mbele onyiso mor margi mar yudo sikunde mane oluongie ka gisingo tiyo matek e kinde mabiro. Nimefurahi kuchaguliwa shule ya Kenya High. Najua ndasoma vizuri na nipite na ndeza kusaidia wazazi wangu na nchi yangu. Japuonjre mane otelo ne jopuonjre man kod ng'ol noluong Thika School for the Blind, kendo jiwo jopuonjre mamoko man kod ng'ol ainano mondo kik wit geno kod somo. Changamoto ambazo nimekuwa nikipitia nilipokuwa katika shule ya msingi ni kama kukosa vitabu, kukosa mashini ya kuandika na vifaa ambavyo ni vya muhimu ambazo zinahitajika katika masomo yangu. Lakini ninafuraha kwa sababu hata kama zilikosa zote sikupata, nafuraha kwa kuwa nimeweza kumaliza na nikapata alama zangu. Jodito go mag somo okoni sikunde mapod yuare kod weche mag gero klase CBC mondo chwal tiendgi kendo tiekgi kapok ochopo giko dweni. Those of us who have not cleared our CBC classrooms is something that is so critical to us that at this time we have counties where percentages are still not very good. This is very sad, knowing very well that a county like Meru cleared theirs 5 weeks ago. Classrooms must be completed before the end of this month. Jopuonjre koro nyalo chako ng'eyo sikunde ma oyiernegi ka gioro nambagi mar penj kata index number e 222 6 Ndalo odong' matin nyaka tarik 3 dwe mar 5 ma jopuonjregi biro riwore kod sikunde sekondar. Ageta en ni bende jonyuol oseikore e yor omenda. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi kuom kinde makoro gwaro inyalo penjori to manen gavana mar kaunti ma Nairobi Mike Mbuvi Sonko nodhi kanye kaluwore kod bedo ni samoro kisebedo kinene koringo e rombe mopogore opogore mag siasa. Kawuono ni wan gi duoko. Manen gavana mar kaunti ma Nairobi Mike Mbuvi Sonko koro duoge pap kendo dhi laro kom gavana mar kaunti ma Mombasa. Sonko manothich oko e lemo mar gavana Nairobi koro en achiel kuom jochung' malaro tiko mar duond bura mar Wiper ne manyo kom ma iweyo thuolo gi gavana mar kaunti ma Mombasa Ali Hassan Joho. Chris Owino nigi ler mar wachno. Nairobi will never be the same again from today. Bang bet e koyo chakre higa mar 2020, gavana machon ma Nairobi Mike Mbuvi Sonko uduogo kendo e pap mar siasa. Kata kamano, ataro kod paro mag ji mathoth, Mike Sonko ok dhi laro tend kaunti ma Nairobi e tielo mar 2 kaka ne ji geno. Sonko dhi twerore kod jochung' mamoko e kawo kar gavana Ali Hassan Joho e ombulu mar tarik 9 dwe mar 8 higani kod otiko mar duond bura mar Wiper. E list mar jochung' mag duond bura mar Wiper mane gichwalo ne duol matayo yiero e pacho kae IEBC, Sonko pod dhi piem mar laro otiko mar duond burano kod jaod bura ma Kisauni Ali Mbogo ma bende laro otikono. Mike Mbuvi Sonko ne odonjo e weche mag siasa ka en jahigni 35 kaka jaod bura ma Makadara e yiero madundo mar 2010. Bang' telo ne Makadara, mbi mar Sonko ne oidho malo e kaunti ma Nairobi, gino mane omiyo oyiere kod ombulu mathoth e yiero mar 2013
kaka seneta ma Nairobi. Huma mar Sonko ne omiyo olwaro gavana mokwongo ma Nairobi Dr. Evans Kidero e yiero mar 2017 kendo bedo gavana mar 2 ma Nairobi. Kata kamano, yamo mar siasa ne ochako kudho ataro ne Sonko bang' ka ne odonjne kod weche mag mibadhi kaachiel gi tiyo marach kod apisi mare. Giko mar midhiero mag Sonko ne ochopo e ng'iende tarik 18 dwe mar 10 higa mar 2020 bang' od bura mar Senate puodho bura mar thiche oko e apisi kod MCS 88 mag County Assembly ma Nairobi. Kata kamano, duond bura mar Wiper chal ma omiyo Sonko thuolo machielo mar duogo e siasa bang' bedo e koyo kuom thuolo mar higni 2. Ohinga maduong' morito Sonko en yudo tiko mar Wiper kendo bang'e romo kod jachung' mar duond bura mar ODM manyalo bedo jaod bura ma Mvita Abdul Swamad Sharif kata jaohala Suleiman Shabal. Piem makamano bende oriwo koda seneta machon ma Mombasa Hassan Omar mar duond bura mar UDA kaachiel gi William Kingi mar Pamoja African Alliance. Pap koro odong' ne jogo ombulu moheo 800 mawuok e kuonde chung' od bura 6 mag kaunti ma Mombasa. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Yudo duoko kama gavana Sonko kata manen gavana mar kaunti ma Nairobi Mike Sonko biro dhi lare kom mar siasa. Kata mana banka kinde mokalo kucha nowacho ni owere gi weche mag siasa kuom thuolo mar higni 10. Sani endi koro dok kodhi laro kom mar gavana e kaunti ma Mombasa. Ka wang'iyo mago ma nitie kaendi kotende koda weche mag ndiko mag nyakwara Ramogi samo kao thuolo mar yweyo ni anoka Pastor Mundi otiche mar gemo nyenyore wacho ni mosna olo yanda gi odongo ayieko gi kilime Clement Chiaji ero kama na hinya. Ka ineno ka Steve Nyakora Gai wacho neno ayo makare ka intire Mombasa e odhiambo ma kawuono ni ero kama no Peter Wuor Rameny pinyane ni malera kantire Kisumu County kendo Ramogi TV kelo no weche manyien e makare. Sara Singa wacho ni oneno e dala maduong' ma Nairobi kaendi kendo omor gi weche manyien mag Rameny piny ero kama no kuom kete e Ramogi TV. Kaso kaendi aneno ka Evans mong'ere kaka Okoyo daer nyiso rowere wete na mondo kik ti kodgi e tulo kod josiasa ero kamano. Amora ahinya kuom neno ni weche manyien magwa. Kasto kaendi Fredo Uko ja Kanyado to Sodo aneno Ramogi maler kawan Kilgoris Town ero kamano kuom kete Ramogi TV. Nyakwa Ramogi nang'isi motelo ni wadhi lose weche mag dongruok mag oganda. Ahinya to dongruok mag oganda wa ma joluo. Wasebedo kama wacho ni owinjo bed ni gero apeyni mathoth osegere gwengewa kata kiringo tibiro neno ka apeyni oger mathoth moko yaro moko bende gin mipo. Nyiso ni yore mag tudruok kata wuoth ka ji dhi limbe bedo mayot. To apeyni mosegere gwenge makaluo gisekelo dongruok mage. Mane Rameny piny modhi bedo godo. Wendo wadhi bedo kari orege kata keri orege ma en jatelo kata midusa mochung'ne weche mag ng'iyo kaka igero apeyni e gwenge mopogore opogore piny Kenya kar kaendi. Kik idhi mabor wakaw yweyo ka uduogo weche mamoko mathoth e Rameny piny. Beng'eyo ni janyiewo nigi ratiro mar duoko mwandu ne jauso mondo losi kaponi mwandu no nigi kasoro ma en owuon emokelo. Viusasa brings you all the unlimited entertainment you need in any language. Drama. I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. All I really want is to be with you forever. Comedy. Mnataka ile passport ya kupigwa ya picha. Music and so much more. Kitume mawakelonu otenore ndhadhu magi kawa kikogi makare yud thumbe miero mapacho ka kama mzuka umepanda twende paka chini kod pinje maoko baby fill my command like zombie e chenro mag tiedero ngoma
mau wake. Akimwaga pesa nitalegeza. Tumdagmor. Ramogi Night. Magite mana Ramogi TV. Star 860 star 419 hash to get Hera Mutho. Weche manyien muoch pile ka pile. Kumora mora kendo samora mora. Anyalo rito mondo anene kata asome. Kata anyalo bedo e kind joma kele. Gi simba mar smartphone, Citizen Digital en reporter mar jopiny. Seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda. Amako tipo kendo akete mbui kaeto arito. Oken kayiem. Ka oyier report mara, abiro yudo siling 1,000. Kendo sigana mandiko, ibiro ketie kidieny mar wananchi reporting e Citizen Digital app. Kikibed mana janeno mar wach matuch. Bede kin joma kuongo lande. Download the Citizen Digital app mondo iketi sigana mindiko e wananchi reporting kawuono. Citizen Digital app. En namba chiel e keyo weche manyien. Machiegni kendo nyakwara Ramogi manakana sesingo ni podwan gi mathoth ahinya. Koro wadonje weche motenore koda mago mag welo. Jaod bura ma Homa Bay Town Peter Kaluma okone boda ma ochung'ne tayo welo e duond bura mar ODM mondo kaw okang' mar oya mar chiwo ler ewi yore ma ODM dhi tiyo godo ma walo jochung'. Kaluma okoni bedo ni pod jopiny ok ong'eyo yore ma ODM dhi tiyo go e walo jochung'. Ng'oro osebedo kawuok. ODM nyocha olando ni welo e kaunti ma Homa Bay timore tich ang'wen mar jumani. Kata kamano pok oket ler ne jopiny ewi kit welo ma idhi tigo. Jalup gavana ma Homa Bay Hamilton Orata to kwayo oganda mondo mi thuolo ODM mar dhi nyime gi timo welo ahinya to kokalo e winjruok. Ka pati osetimo yiero, ka joma pati oyiero rachni to dhi tam gi ombulu e debe kucha. But wawe incitement. Wadhi bedo gi nominations tarik 14 party primaries. Akwa jowano dhi ogoye mayom. Goga mayom magiyiero na ng'ama giyiero. Ng'ama gwede be onge. And then wang'eyo ng'ama jopiny oyiero to wacho rumo. Mochiw direct nomination bendo chiwa. Gima Raila neno ok inyal neno. Kose yie ni watimo consensus, ogando miye thuolo ni consensus neno debate nang'o. Wawinjore. Wadwa ni joluo te kuonde ma wantie. Wami party a chance. Mondo gima party dwaro, gima Raila timo sani mar consensus miwuoyogo gi ji mondo kaw ng'at achiel odhi ochung', ji biro neno ber ne nyime kuro. Ticket kata kimiyo ng'ato gi methods go to nyako bed ng'at ma be jopiny ong'eyo. Ng'ama osewuoyo gi jopiny. To ka ng'ato obede ode ni orito ticket, to mano taparo ni ratich jopiny dhi bedo ni oyany. Podwan mane weche ma otende koda welo mag ODM. Piem mapek mar siasa koro nitie laro otiko mar ODM ne kom mar seneta mar kaunti ma Kakamega ka itimo ikruok ne welo kata midhi bagi odiochieng' makiny. Simbauni Ndombi to kod Brian Lishenga e jochung' malaro otiko mar duond bura mar ODM e kom mar seneta. Gavana ma Kakamega Wycliffe Oparanya yangore ni osetemo kelo gi kanyakla, to kata kamano winjruok pok obedo e kindgi. Lishenga wacho ni nonro ma otim yango ni enema en kod sir lwedo mohewo Simbauni, kako machielo to johera mag Simbauni okone giikore mar dhi tego gi e debe. Competitor wangu sio ati yao ule mwenye mheshimiwa amesema ati wale wanatafuta nomination ya ODM au mimi nilimalizana nao kitambo. Si mnajua namna hiyo? Yes. Hao hakuna mahali wanaenda, hao tulimalizana nao kitambo. Sisi tushapata hiyo certificate by the grace of God. Kama namna gani? Amen. Sio? Sisi tumeshapita hapo. Mimi najua competitor wangu ni Daktari Boni Khalwari. Nataka niombe ofisi ya ODM ikiongozwa na mkubwa wetu ambaye tunapenda sana Gavana Oparanya. Try and balance this thing. Kama deputy governor anatoka Likuyani, governor anatoka Matungu na women rep ako represent na Shinyaro na Ekonomani ambaye ni Waisuha. Watoto ya Navaholo na Wanyara ya Navaholo tuko wapi? Mungekuwa wazuri tunaomba
mtupe Simbauni Dombi, atupe bendera ya ODM. Akifika hapo atatuwakilisha kama wamama. Kawadhi gwenge ma Migori ni moko kuom mine kaunti ma Migori kwayo kwe kinde welo mag duond bura mar ODM kaachiel koda yiero maduong' ma higani. Mine wacho ni joma mine kaachiel koda nyithindo ema osebedo ka hinyore seche ma koko wuok e kinde mag siasa ka gombo margi en ni chenro mar welo mag duond buche siasa kaachiel koda yiero maduong' mabiro otim e yor kwe. Minego kwayo duond bura mar ODM mondo oket okang' maber mar neno ni welo mar duond burano otim e yo mahuyanga. Wawuguru wadwa yier kik wabed gi ubaguzi to ng'amo yudo loch mondo miye loch, ng'amo ko yudo loch waduoguru kumoro achiel nikech wan joka Ramogi to wa support ng'amo yudo kura. Suna West want free and fair elections, and it should be fair to everybody. It should be fair to the voters. It should be fair to those to the aspirants. We want peace in Suna West. We want peaceful election, and we don't want anything that will cause commotion in Suna West. Kaka joma mine mamuch kayo kendo mawinjo lit, awakwayo ni wan be ungwa kaka jomine nekech minwa Pamela ene 100 kende mochung' e Migori County. Koro awakwayo ni wadwaro election mar kwe kaka jo Migori County. When it comes to school movies, School Flicks is big time. Get a taste of local drama. Stick to the story, sir. Thrillers. If you don't repent, it will rain fire. And experience raw talent from schools around Kenya. Embrace Kenyan. Watch Kenyan. I saw someone who looked like me. School Flicks on View Sasa. Gik masiko timore ngimane miyo bedo gi penjo mang'eny. Anyalo timo ni gima rach ahinya thapki. Nono nyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono thapki ochako miyi ngima machielo. Akwai ni ikonywa wate. Thapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. In the spirit of Kenyanness, we have come together to help our brothers and sisters affected by drought. Join us by dialing *126# to donate bonga points, cash or food, and lift one another in oneness. Pamoja tuungane. Chenro mar chudo kokalo e yor simo ni kod arita maber mana kaka bengi kendo imenyo gi migepe mochung'ne omenda. Erokamano nyakoro Ramogi kuom medo keto Ramogi TV. Koro ni wadonjo e weche mag tuke. Kama wayudo ni okombe mar piny mangima midhi lar e piny mar Qatar ibiro sungne ji ayanga tarik 26 nyaka tarik 27 e pacho ka.
Johera mag adhula biro yudo thuolo mar goyo picha gi okombeno ma borne romo sentimita 36.8, pek maromo kilo 6.1 kendo nengone nyalo romo bilion 1. Debra Maloa, ma en jalup jatend Coca-Cola, olero ni piny Kenya en achiel kuom pinje mag Afrika ma ugwe gi madiere ma biro bedo kod thuolo mar neno okombeno motelo ne tuke mag piny mangima machakore ayanga tarik 21 nyaka tarik dwe mar 11 nyaka tarik 18 dwe mar 12 e piny mar Qatar. Okombeno biro bedo e pacho ka e kinde mar riwruok matayo weche adhula e piny mangima FIFA, omiyo Kenya kum bang' sirikal mamalo donjore weche mag tayo adhula. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ema biro mulo okombeno kama en achiel kuom chike mag FIFA, ka johera mag adhula to ibiro mi mana thuolo mar goyo kode picha. This is iconic because Kenya is among a few African countries that have selected to host the 2022 Trophy Tour. Some of these countries have actually qualified for the World Cup, placing Kenya amongst the lucky few. It is also iconic because this trophy is the original FIFA World Cup trophy that is going to be handed to this year's World Cup winners in Qatar. I take this opportunity to invite all Kenyans out there to join in celebrating this magical moment when the trophy arrives on May 26th and 27th. Team mar Blazers noloyo team mar Wolverines gol 1-0 e tuke mag hockey e lig maduong' mar Wakeni manobagi alap mar City Park. Gol mane omiyo Blazers loch noloko jatugo Caroline Gushu e dakika mar 14. Blazers noyudo locha mana bang' ndalo machuok bang' ka team mar Strathmore Ladies nogoyogi e tuke mokalo. E tukego bende manobagi motelo e alapo nogo team mar yawuoyi mar Wazalendo nogoyo Western Jaguars gol 1-0. It's great to have a win today. I think the girls have been working hard all through the week. We had some set pieces that we've been trying out. As you know, this is our first win, so we're very excited, and we are hoping that we'll continue with this momentum in the next few matches. Unfortunately, we lost 1-0. We had a penalty flick, which the keeper did well to save.